Jaber mowuok e alwora ma Kisii nyaka Ramogi. Koro wadhi e kaunti ma Kisumu kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo bende obet akicha kendo ikore mar nyisowa ni to Kisumu kawuono chal nade. Mili, thuolo en mari. Kisumu chal nade kawuono? Erokamano ahinya Milton, kachiel kwa oke kaunti ma Kisumu kaendi, mana ka inya neno kama chung'e ni en alwora mar Jua Kali ma bende chakre chieng' tich adek ne rakruok ma kagi kacha no nene. Ka inya neno odiochieng' ma kawuono obila obet mana kacha ka gi yweyo ayweya manyiso ni onge rakruok moro amora kata jong'anyo kawuono ok owuok oko kaka gijawuok pile mar rakore kod obila e alworani. Kaka inya neno apaya ler kendo nitiere wuoth matin ma bende jowuoth ma dwaro chopo e chuny boma ma Kisumu nyalo tiyo kod apiko, ka bende jogo ma bende tiyo gi gechegi mag giwegi bende nyalo wuotho. Kata kamano wuoth kokalo kuom nyamburko mag wuoth midendo kata ni public service vehicles to odiochieng' ma kawuono pok ochako tiyo. Bende chien kanyo nwanyalo neno ka nitiere johanda swekra ma bende oluomore kuonde mopogore opogore, ka bende gitemo daso pesa mondo mi ginyal yudo kaka ginyalo chiemo ka ang' ochopo odhiambo. Ka bende kane wanyalo twak kodgi ne giyangonwa ni nyaka giwuogi nikech ndalo ariyo ma gisebedo ka giloro nogono endo. Gin jogo ma yutogi ni piny ma bende ohala ma gitimo konyogi mana sano gido ma giyudo kata gigo ma giuso gitiyo godo e yudo chiemo ma sano. Chuno ni nyaka koro giwuogi gius matin mondo mi ginyal konyore kod nyithindgi ma bende sani gin godo e dhot ok dhi skul. Ka bende odiochieng' ma kawuono wayudo ni kaka ne County Commissioner ma Kisumu e yor Kojolo Hossein Alaso nonyalo wuoyo gi oganda kendo kwayo jotelo mondo los gi oganda mondo mi oduok ng'anyo ma Kisumu piny, otime e yor kwe kata oket kwe mondo chenro mag gik moko e kaunti ma Kisumu kaendi odhi nyime kaka pile. Mano chal ka gima ne otimore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano odhiambo mane piny lil godo odiochieng' manyoro, rakruok nobedo e kind jong'anyo kod obila alwora ma Kondele, Bandani, Nyalenda, Nyamasaria. Kendo wayudo ni kwan jogo ma bende osetho e kinde ng'anyo chakre tich adek nyaka kawuono ma en ndalo adek onyono 4, ka ji 2 bende odhiambo manyoro ne oring godo kar yudo thieth ma Jaramogi kane giselalo ngimagi kowuok kuom hinyruok mane giyudo kod adhonde magina manogogigo kod obila. Kwayudo ni e rakruok no endo joma moko 10 bende nohinyo ngimagi kendo gin kod adhonde magina mi med thiethgi e kar yudo thieth no ero ma Jaramogi Oginga Odinga. Mano nyiso ni kaka kawuono wan e ndalo adek mano odiochieng' ng'anyo mag Azimio manoluongi Kisumu County kaendi, kwan jogo ma medo hinyore kinde ng'anyo medo dhi malo. Ka odiochieng' manyoro maneno odiochieng' mar 2 ne ganda ochopo 18. Ka wamedo ganda ma kawuono magin 10 nyiso ni kawuono jogo ma medo hinyore e kaunti ma Kisumu kende ochopo 28. Ka bende wayudo ni ji 28 go ji 4 osewito ngimagi. Ka bende odiochieng' chakre nyaka ne ng'anyo ni chakre chieng' tich adek nitiere jogo ma bende nosendhi kod obila tarik 19 ma en chieng' tich adek ma bende nondhigi kod keth mar dino wang' apeyni. Ka bende odiochieng' ma kawuono ne odiochieng' mane iwinjo buchgi e nyim doho ma Kisumu kama ne gidagi keth ma kamano kendo ne ochuno mondo wegi kod rambun mar siling 100,000 kata pesa maching mar siling 50,000. Ka bende wachno kendo ibro winji ka ochopo kanyo tarik 1 dwe mar 8 mondo mi omed non matut ka bende keth mane gidagigo eko gin adieri ne ok giketho keth ma kamago koso chalo nade. Gi sani to chenro ma Kisumu e weche ng'anyo odiochieng' mar 3 ni endi ma ng'anyo mag Azimio rume jumani, rakruok malich pok oneno ka gi kacha. Kata kamano weche wuoth go ala pod ochung' kopogore mana gi jo apiko manyalo wuotho kod ji giwegi maringo ka kod kacha kalure e chuny boma ka gimanyo gigo ma ginyalo tiyo kata gigo ma ging'eyo momiyo giwuok ne udi. Weche somo pod ochung' kaka pile e kaunti ma Kisumu kaendi. Onge skul kata achiel ma oyepo kaka wanyalo neno kuonde mamoko kaka machalo ka Nairobi ma oyudo nitie skunde achiel mowuok oko kendo nyalo yepo, nyithindo nyalo dhi nyime kod somo. Maendi timore kalure kod luoro mawuok kod hinyruok ma oganda medo hinyore godo kendo kwan gi medo dhi malo, ka oganda pod neno ni kata obedo ni rakruok onge kind obila kod jong'anyo to chal ka gima arita makare pok oduogo. Kata obedo ni County Commissioner e yor Kojolo ma Kisumu Hossein Alaso kawuono bende kane onyalo yudo thuolo mar loso kodwa, oyango ni omor kaka oneno kaka chal mar Kisumu chalo odiochieng' ma kanyolo. Kata obedo ni en odiochieng' ng'anyo, oganda onyalo yie kod wach mane okwayo mar keto kwe mondo chenro mag Kisumu motenore kod weche ohala kod wuoth kaachiel kod somo nyal duogo. Owacho ni omedo jiwo oganda mondo med mana jiwo kwe machalo kamago ka osingo
ni obila oole konde kod konde madonje chuny boma ma Kisumu kata yore go eko mawuok oko e kuonde dak mayuto ji ni piny kaka Nyalenda, Kondele, Obunga, Bandani, Nyamasaria mondo mi omed rido kwe oganda manyalo kikore i jogo mang'anyo mabende ong'ere kaka jonjore kikre kendo chak inyo jopiny kata yako mwandu mag jopiny wuondruok ni gin jong'anyo mamedo kedo ne ng'anyo yor kedo ne pek mar ngima. Kata kamano nyaka sani mago e weche madhi nyime. Jotelo mag Azimio bende nowuok chieng' tich adek mane ng'anyo nyoro gi kawuono pok ne waneno gi kata odiochieng' ma kawuono bende pok waneno ni manyiso ni gimbe chal ka gima wuoth ne onyoro gi e kor yo. Kata kamano mage gigo mabende medo tucho e kaunti ma Kisumu kaendi kotenore kod ng'anyo mag Azimio kata ng'anyo mar ndalo adek mane oluongi ka bende gigo ma pod dhi nyime ma bende pod medo miyo oganda luoro en mana kwan mamalo mag jogo mamedo hinyore bende gikwayo ni sirikal odonjre oneni obila owe tiyo kod teko mathoth e seche ma girakore kod jong'anyo e kinde ng'anyo. Ka kamano Milton ka ionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho kotenore kod ng'anyo kod mago mamoko matuche gwendo wako nigi koni e mesawa mar weche mar Ramogi TV. Milton an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok Kisumu. Koro wadhi yo